Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime. Obila mag okwach kich ne odayo dho Gavana ma Kericho Mutai ewi monj mag kembe mag ji giwegi mayudore e kaunti ma Kericho. Mutai ne odayo dhoge kuom thuolo ma seche 4 apisi mag okwach kich e boma ma Nakuru. Mutai olero gima ong'eyo ewi monj mane jomoko kethoe kendo wang'o masinde mag ng'wedo majan chai jumbe 2 mokalo. Gavana Mutai en achiel kuom joma ne odayo dhogi kawuono, ka jomoko ne gin jotaa kuonde tudruok mag mbui mag WhatsApp 5 kaachiel kod jodak moko 2 ma Kericho. They haven't given us an hint on whether they would like us, but as you see, it's been a long stay. It's been a very long stay there. But then they have indicated that if they need us, they are going to do an inquiry. It's an inquiry. And if they would need us, they will call us. And we have said we are ready anytime if they need us to come, because we must also live as a civilized and a sober society. And that is our commitment.